Lakteche County ma Mombasa kod counties mamoko e pacho ka koro ywaka ni moko kuom 10 counties rocho chenro mag hewi chudo mag lesen mag ute thieth kane giloso boma ma Mombasa kotenlegi kod jakoma mar riwruok mar lakteche KMA Laktar Kingondi Simon. Lakteche go onyono ma kar tiendgi ne gisechulo omenda duto madwarore kod riwruok margi mar jolony kendo omiyo konego juogi gi lesen mar timo ohala e counties. Kigono ywak ni tend county ma Mombasa hinyo apisas mage mondo oroch chenro mag osiptende ka gidwaro ni ochulgi. Olero ni gisetero wachni e doho kendo girito ng'eto makamano ka lakteche duto kwer mondo kik chiw osuru makamano. Sema hawafai kulipa single business permit kwa sababu hiyo ni kama kutozwa ushuru mara mbili. Wameshalipa kwa serikali kupitia Kenya Medical Practitioners and Dentists Council, hawafai kulipa. Tunamuomba Bwana Gavana Abdul Somad Nasir, na nionyo pia, lakini tunamuomba ya kwamba tukisikia ya kwamba kuna hospitali au daktari ambaye ametuma wale shida ya hao watu ambao wanakujanga kuchukua hizo pesa za leseni, wanakujanga kama wahuni, wanakuja wanasumbua kila mtu, wanataka kuvunja vitu. Kama anaona ya kwamba kweli wanahitaji kulipa, awape ile inaitwa demand notice. Tutakutana kotini.